ahinya kwa Ramogi ni skul sekondar ma Kipcherere ei Baringo ochung' kaka ohinga motegno ne jopuonjre kod jodak makono bang' bedo kar dak kendo kar tony e kinde mag monj mag kuo jamni ma osebedo kadhi nyime gwenge makono. Kaka Cynthia Onyango lero, moyo nus mar jopuonjre ma somo e sikundno ok dog pacho bang' sikunde lor kaluwore kod luoro mar nok mar arita kod midhiero magineno e kinde magin pacho. Njore mar kuodho kod nok mar arita kwe ei kaunti ma Baringo osekelo midhiero mopogore ne jodak, ahinya to joma mine kaachiel kod nyithindo. Midhiero mar chiemo matinende, pi maler mar modho, kar dak, arita ne jogo mang'aw osekelo pek ma kinde ka kinde. E kinde ma sikunde ma pacho ka gin mana kuonde somo kod yudo tiegruok, sikund sekondar ma Kipcherere ei Baringo ken mana kar somo kende, to bende en kar tony kendo kar jot mar jogo mang'aw manjore mar kuodho odaro e miechegi. Our school attracts students in two ways. One is because of performance. Number two, it is a rescue place. Most of the parents you see here are parents who are affected by the banditry. And sometimes they bring their children here for safety. So it's a safe haven for our children. And sometimes sending them home even for anything is difficult. As we are talking today, two of my girls are not in school. They are attending the burial of their father who was killed this week. Kaluwore kod Wycliffe Tobole, ma en jadak ma Baringo County, oyango ni sikunno osekonyo oganda makono yudo kama gibuoro e kinde ma lweny onyoro gwenge makono, kaluwore kod njore mar kuodhok, ma opogore kod bedo ni sikundno timo maber e yore mar somo kod tiegruok. A school that receives students who are victims of insecurity in Baringo County, who dash to Kipcherere for safety and again to pursue their goals. There is a challenge, a big challenge of insecurity in Baringo County, particularly in Baringo North, Simosoi here, where Kipcherere Secondary School is housed at, and also Bartabwa Ward, and Baringo South, the sides of Mukutani, and those areas in Baringo South. Jaod bura makono Joseph Makilap oyango ni chenro mar sikunno sebed ka ikonyo kod kony mawuok e sirikal kokalo e basari kod sir mamoko makonyo e konyo jogo mogeno e kony mar sikunno kaka kar yudo chiemo, kar dak kod kama giluongo ni pacho. Only this school got 2.5 million again to assist those students that have challenges so that they can be able to contain them and be able to stay in school. Even when schools are closed, there is a category of about 300 students who stay in this school throughout because this is home. This is home. This is where they can find food. This is where they can find their parents because sometimes their parents, wherever they are not on a permanent situation because of the issues that are happening down behind me here in Simosoi of insecurity. Kinde ma monj kod njore mag kuodhok dhi nyime gwenge mag hoho mar Okak, mine ringo kod nyithindo kamanyo kar jot. Sikund sekondar ma Kipcherere en ohinga kendo en geno mar jogo mayande geno gi duono makonyo gi dhi nyime kod ngimagi mapile. Cynthia Onyango, Ramogi TV.